Kisumu Central Joshua Ron kaachiel kod nyawadgi manyando Jared Okelo kane giloso odiochieng' manyoro e od bura mamala. Chak kodi wakili Joshua Nyamori. Penjo mapenjo kawuono ni ere rach ka Joluo siro sirikal kaluwore kod kweth mosebedo kwa yudo ahinya nyaka wuok e kweth mapingo piny owacho kaachiel kod kata oganda dhoudi mamoko. Rach nitie. Joyce, ing'eyo ni joma nigi problem gi Joluo bedo sirikal gin joma osebedo ka geng'owa ni kik wadonj e sirikal. Ing'eyo ni Rigathi Gachagua en achiel kuom joma ne owacho ni ne waonge shares moromo, omiyo nok onego bed ni wadonjo e sirikal, wayudo tich e sirikal, wayudo development mondo water ne jothurwa. To jothurwa osegore mang'eny higni ka dwaro kelo lokruok. To lokruok ka biro to oganda moko ema yudogi, oganda moko ema chamogi. Ineno kigero mana yore, tigero sikunde, tigero osiptande kuonde moko, itero pi kuonde moko. Omiyo oganda wa nyoloko nanga ma wawacho ni wang' ni wabro bedo e sirikal, wadwa ni wa negotiate mesa kama ipoge mwandu ma Kenya no ema nyaka jo wabede mondo gima wanyalo yudo water thurwa. Tineno the short time manyo jothurwa osedonjo kanyo, ino ka lokruok nitie. Jaramogi Odinga teaching a referral hospital manyocha struggle gi resources. Sani sirikal bro miyo billion adek iga ka iga nikech obedo raised to levels. Ino ka standard gi railway ma ing'eni Kisumu to gi the rest of taondewa nogerore nikech railway nochopo e dho nam. Railway dhi chopo nyon nam. Nyineno ka president ochiwo gina chelo feri chele gero madhi Homa Bay to dhi Mbeta to chako oda ni moro chak ger madhi Luanda Kotieno to dhi nyaka Usenge. Nyineno ko chako wacho yore manyicho umoko e Nyanza mondo losi. O chako wacho ni for instance kibiro Kisumu to nyiso ni from affordable housing okumi 30 billion mondo bio gero sami gedo no timedo jitich. To nyalo tini magi gik makelo lit ko jomoko nyalo bedo ni nigi lit nikech gin magisebedo ka gi develop. King'iyo dongruok mani Masawa to gi dongruok mani Thurwa. Iyudo ni Masawa almost dala ka dala nigi pi. Thurwa chiegni atamalo 60 onge pi. King'iyo joma tiku school, king'iyo life expectancy ni jidongo ng'eny ji foko chopo higa matiyo ni gidak mang'eny molowa nikech gin gi thieth, gin gi chiemo, gin gi ndara, gin gi pi and so on and so forth. Yeah, so this time joganda wanyo wacho ni jikon kamitedi nyaka wabedi momiyo wan kanyo gi Wandai mheshimiwa to wan gi Honorable Batandi be ng'iono to wan gi Mbadi to kendo wan gi PS ma internal security to wan gi Attorney General to wan gi ji mopogore kuonde mopogore e sirikal, so that sama I discuss gimoro to wantie. For instance nikech ane mesa ma I discuss weche mag ute. Emomiyo sami discuss weche ute tapenjo ni what about ute madhi Siaya kudwa tero moko Nyeri, what about ute madhi Kisumu, and out of that was the projects mag ute masani gerore in those areas. Matine ni debe ni jogi onge mesa makamano nyaka sani